Nyikwa Ramogi une wang sai chenro maro OIMORE ma seche mwakelo ni weche manyien sa deke wange chap nyinge Trevor Ombija jandingo panga jonyakach deno nombija taya nyakwar guok kwa chap pesa wan weche manyien mwakelo ni lakini bange wabro go mbaka gi okil men Professor Migai Akeche ne unene ka endini nwako kode mbaka ndalo mane do poko ngado bura man koro ne manyo jatend Kenya makoro no ngadi nyochani to sani tire kendo buche moko 123 mositere do kuonde mopogore ka ariyo gin mag governor, ariyo gin mag senator, woman rep gin 4, jaod bura ma MP gin 28, MCA gin 77. Wabro penye to jodo bro ngado buche go nade ka koro bura maduong to nose ngade chuth mo wach ni yore manotim godo yiero ne kare mane ba ko bro go kode Professor Migai Akeche en Afrika ma milambo obro romo kodwa yo mar mbui lakini sani magi weche manyien ma wango. I Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. So help me God. Jatend Kenya manyien William Ruto gikone opuodho jong'ad bura 6 mayande jatend Kenya muwuok Uhuru Kenyatta norem puodho. Joala ma Mombasa rito gi leyo chenro mar duoko tije dho wath nyaka Mombasa ka jotend dinde bende koro golo pachgi ewi wachno. We saw the need to put up this facility here to support cases of children who are vulnerable and have problems that we had realized that were so many here. Sirikalo yango gedo mar kar reso nyithindo ma oroch ratich gi Kisumu. Gedo makamano timore tesende obila ma Kondele. Warwako kendo nyikwa Ramogi jaloko marwa en Elizabeth Otieno Nyarugenya. Wachaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto singo mar tiyo makare gi bad migao mar doho kendo oko bidonjore gi tije mag doho. Ruto bende nojiwo doho mondo ket mahino e rito chike mapachoka e kinde duto. Ne oloso ko puodho joyal buche 6 ma jatend Kenya mokalo Uhuru Kenyatta ne orem moko puodho. Chris Owino nigi ler mar wachni. Ndalo achiel kende tok chamo muma jatend piny Kenya mar abich Dr. William Samoei Ruto okawo okang' mar keto winjruok makare mar tich e kind kuku maduong' mar sirikal kod bad migao mar doho. E kar jot maduong' mar tend piny Kenya, jatend piny otelo ne nyasi mar chamo muma mar joyal buche 4 mag doho mar apil mane jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta otamore puodho nyingegi higni 3 mokalo. Nyasi no ne oyuorie kod ogai mar doho Martha Koome, karan mar doho Anna Madi kod maneno gai mar doho e kinde mokalo David Kenani Maraga. Joyal buche mane ochamo muma ne oting'o Professor Joel Ngugi, George Odunga, Agrim Chelule kod Weldon Korir duto mag doho mar apil. I Odunga George Vincent, Judge of the Court of Appeal. Kopogore gi joyal buche mag doho mar apil, joyal buche 2 mag doho mar lowo kod alwora Evans Makori kaachiel gi Judith Omange bende ochamo muma. Ruyot Omange Judith Elizabeth, Judge of the Environment and Land Court. Ka oloso e kindeno, jatend piny otimo mos ne joyal buchego kuom rito kuom thuolo malach kendo jiwo bad migao mar doho mondo kasre e winjo kendo ng'ado buche motenore kod weche mag mibadhi. I know the judges here have waited a bit longer than they should, but I think all that ends well is well. So asanteni sana, and may the good Lord bless you. I want to request the judiciary on behalf of the people of Kenya to support our administration in ensuring that corruption cases, commercial cases, land cases are adjudicated and concluded in a timely manner. Ruto bende osingo ni piny owacho mare dhi miyo luor migepe duto mag piny owacho kaachiel gi duol mochung' kar kendgi kaka yo mar nyayo telo makare. I want to assure you that my administration will respect the independence of the judiciary, will respect the independence of all the other institutions in a manner
that makes them efficient to deliver on their respective mandates. Okwayo bad migao mar doho mondo tine oganda duto maromre ka olero ni mano eyo kende mar nyayo kwe ka bende owacho ni ji duto romre kaluwore gi pend chik ma pacho kae. There must never be the case of the animal farm where there are people who are more equal than others. We are all equal before the law. Gwelo mar joyal buche auchiel go nenore kaka achiel kuom okenge mag bero osiepe kind piny owacho mar Kenya Kwanza kod bad migao mar doho. Osiepe kind bad migao mar doho kod piny owacho mar Jubilee ne okethore bang' doho mamalo mogik wito oko yiero mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta e yiero mar 2017. Kata kamano, japuonj mar chike Dr. Maxwell Miyawa lero ni doho nyaka chung' motegno e miyo jopiny ratiro kendo nyiso luoro mare e wi tiyo machiegni gi piny owacho. Gima duong' ma nyaka wang'e en ni kata bed ni executive timo ne judiciary ang'o kata gimedo gi mana another 20 billion, gima nyaka judiciary ng'e ni tijgi to pod jo Kenya dwani giti mana kakare. Maka ng'ato donjo ne sirikal to kik judge moro ng'ing'i, be kik judge moro luor ni koro wan Ruto koro wawinjore go sirikand Ruto ni koro gin go winjruok moro maduong' malo sirikand Uhuru ni koro judiciary dwayo tijegi kaka mar protecting human rights. Ing'eyo oganda koro keto wang'gi mar neno kaka piny owacho mar Kenya Kwanza dhi tiyo kod bad migao mar doho. Jaluo ne ogoyo ngero ni yath gowi en chulo gowi. Jatend piny mar abich Dr. William Samoei Ruto ochopo singo mane ogole kinde campaigns kuom gwelo joyal buche 4 mag doho mag aywagra kaachiel kod joyal buche 2 mag doho mag lope kaachiel kod alwora. Chris Owino, Ramogi TV, State House, Nairobi. Joyal bura 4 koro yudo thuolo mar bedo joyal bura mag doho mar appeal. Ka moko 2 to puodhi ne doho mamalo. Joyal buche go to nonro margi chalo nade? Mane penjo ma Lydia Okeyo penjo kendo chako duoko ubende. En fungruok ne joyal buche auchiel go mosebedo karito kuom thuolo mondo mi opuodhgi. Joyal buche ma opuodhigo ni kod lony e tijgi mar yalo buche. George Odunga, makoro bedo jal bura mar doho mar appeal, nonro yango inopuodhi kaka okile higa mar 1995 eka nodonjo e doho ma pacho ka higa mar 2011 bang' tiyo kaka okil kuom higni 16. Osetie doho ma Milimani kama nyoyalo e buche bura kamoting'o chike magarita ahinya higa mar 2015 kane jonjore thoro monjo boma ma Nairobi kod gwenge moko e pachoka. Bang'e nobedo jal bura e doho ma Machakos higa mar 2017. E higa mar 2017 nong'ado bura ni apisas mag dul matayo yiere pachoka IBC ne ni apisi tok chik mana ndalo achiel kende tibago yiero mar higa 2017. Bura mane doho duogo wito oko. Bende noyudo mich bang' yalo bura mane okwedo riembo mar Miguna e pachoka. Agri Muchelule nochako bedo jal bura e higa mar 1982 kama noyudhe e ngas mochweyo donjo nyake doho mamalo ma pachoka kata High Court. Kasani en jang'ad bura e doho ma Milimani kama oyale buche mag familia. E kinde machien, Muchelule nosebedo jakanyo maduol mar jong'ad bura Judicial Service Commission JSC. Kata kamano, chin mibadhi moko semiene manomiyo ndalo moko make kod obila mag okwach kich. Jang'ad bura Weldod Korir en achiel kuom jogo makoro yudo lemo mar bedo e doho mar appeal. Oseidho ngas koya jalup jachan chenro mag doho higa mar 1992 nyaka jang'ad bura mar doho mamalo madondonjoe e higa mar 2000. E higa mar 2019 maneno gai mar doho mapachoka David Maraga noyiere kaka jang'ad bura mayalo buche mag ratiro mag oganda e doho ma Milimani. Motelo ne chamo muma, Korir ne tiyo kaka jayal buche doho mamalo mar Kabarnet kod Kapenguria. Profesa Joel Ngugi, nonro mar sombe yango inoyudo digri ma somo weche mag chike e mbalariany ma Nairobi e higa mar 1996. Bang'e nomedo tiegore weche mag chike e mbalariany ma Harvard. Noduogo puonjo chike e mbalariany ma Washington Seattle e higa mar 2004 kama noyae modhi obedo kile kambi mar Foley Hog kama noyalo e buche mopogore opogore.
Bang'e noduoge pacho ka mobedo jal bura e doho mamalo ma Machakos e higa mar 2011. E higa mar 2012, ogai mar doho noyiere kaka jatelo e chenro mag lokruok e bad migawo mar doho are higa 2012 nyaka higa mar 2016. Evans Kiago Makori, ma opodhi ne bedo jang'ad bura e doho mamalo ni kod lony e weche mag chike manoyudo kokalo e tiegruok e mbalariany ma Nairobi. Nochako tich kaka jal bura e doho mapiny e higa mar 1997 eka bang'e nobedo jal bura e doho mamalo ma Milimani e higa mar 2004. Elizabeth Omange bende opodhi ne doho mamalo ka nonro koro yango ni noyudo tiegruok e mbalariany ma Nairobi e weche mag chike. Eka bang'e nomedo tiegore e weche chike piny Japan. Nochako kaka jal bura higa mar 2000, bang'e nobedo karan mar doho mamalo chakre higa mar 2012, kama notiye kuom higni 2 e doho mayalo buche mag alwora kod lope e doho ma Milimani County ma Nairobi. So help me God. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Kwa e doho ni achiedh nade koro kwako jo Kenya wi wach somo mar CBC masani jopiny ok ong'eyo ka biro dhi nyime kata ibiro kethi gi telo masani. Jatend Kenya Manyien William Ruto nyoselando ni sirikal mare dhi chuoga put madhi nono wach mar somo no. Judith Omondi noloso gi moko kuom jo kanyo ma sekta mar somo e wi wach ni to mae wach mane giwacho. Merisho Learning Center en skund ji giwegi manie kaunti ma Kajiado. Gedo mag klase CBC oserumo. Ma en achiel kuom skunde mag ji giwegi ma oseketo ikruok ne rwako jo sekondar madundo higa manyien. Waikore kabisa ne rwako nyithindwa go higa manyien. Nyithindwa manie skunde mag public anyalo wacho ni gin slightly disadvantaged. Sana ko biro korka tich mar technology. Yudo ka skunde mang'eny mag public inyalo yudo ka skul achiel nitiere mana gi laptop achiel. Labda laptop no ng'ama ni godo mana headmaster. Koro iparo ni nyithindo mane classes ga digital literacy no gibro puonjore sadi. Kumachielo e kaunti ma Kisii, watimo limbe e skund sekondar ma Kereri. Pichni 2 mag skunde gi nyiso wa yanga ni thoth skunde mag piny owacho pod ni chien e ikruok mar CBC kipimo kod skunde ji giwegi. Twak mar jatend piny William Ruto bang' chamo muma chal ka gima dhi kelo lokruok e moko kuom midhiero ma pod CBC kale, kata obedo ni en kod higni mohewa 6 e pacho kae. Jo mang'eny osebedo gi koko, maloyo to jonyuol bedo gi koko mang'eny ni okawo thuolo mang'eny jonyuol jopuonj. Jopuonj bende ywak ni pok giyudo gik ma dondi mane ei somoni. Koro aparo ni luongo ji mondo ji owuo kendo mondo ji owachi biro miyo wa thuolo maber mondo wang'e ni ka nyithindwa wuok e grade 6 ka gidhi e junior secondary gibiro dhi nang'o. Singo mar Ruto biro e kinde ma ywak pod nenore e kind moko kuom jonyuol e wilai manyien mar somo CBC. Gimodhiera go CBC ni wan somo machon wadhi e skul to sani nyathi dwa dhi nyaka gi sufria, nyathi oting'o jiko, mara nyathi ong'iew ne tong', mara kiang'o, yani koro spend pesa mang'eny ma to CBC ni kipacha to ok adware. Ok ane korach, aneno ka en gima ber, miyo ne nyathi lan gik mang'eny. Jolony e weche somo to wacho nang'o? Wan weche wa supporte. Diki CBC omiyo nyithindo mang'eny biro bedo gi thuolo mar donjo e migepe mang'eny ma ginyalo yudogo kaka gimbe ginyalo dongore gi kendgi wegi. Poni koro ni after the report wachi ni koro CBC ni mondo ogole bro bedo wach malit ahinya nikech one king'iyo investment kende ma both serikal to kata private institutions oseketo kagiikore ne CBC ni kata kagitemo implement CBC ni, it is a lot of investment. Secondly, nitiere nyithindo gi magisebedo ka CBC ni ema ging'eyo. Koro sani gichopo junior secondary, gichopo grade 6 onego gidhi junior secondary. Ka wacho ni CBC ni wagolo, be wang'iyo ni nyathini obro hinyore machalo nade, nikech all along osebedo ka obedo trained e wach mar CBC. Tiegruok mar jopuonj, medo gige somo kod jiwo jonyuol gin moko kuom weche manyalo konyo poni olosi. Onge linkage kind KICD mo develop curriculum ni to gi TSC mandiko jopuonj monego beni puonjo curriculum ni. Ko yudo ka KICD okelo some learning areas
makata ka wan kaka private school sama wadwa ndiko japuonj ikia ni japuonj mabiro puonjo learning area ni onego bedni osomo mane, onego bedni mbalariany ma provide teacher education gibedo informed about requirements mag CBC mondo sama gimiyo japuonj tiegruok e mbalariany kachacha to ging'eyo exactly ni japuonj mabiro puonjo learning area miluongo ni pre-technical ni e college kaendi onego bedni osomo kata o specialize in the following subject areas. Akelo Misori maloso e lori riwruok mar jopuonj manokupet koni jonyuol ok owinjo ywagi e wi nengo mar CBC. To somo ok en gima beche yot. Nyaka wabuon gima wadwaro mondo timre piny. Ka wadwaro mondo wabed gi somo ma beche yot, to wambe ok wanyal piem gi ogendni mamoko machalo kaka South Korea kata Singapore. Kuonde moseteme Afrika machalo kaka Ghana oseyudo ka nen gi weche mang'eny. To jogana sani endi koro mor nikech omiyo giwuok kendo gidhi maber. Nyaka sani en higni maromo 8 nyaka ne chak lai manyien mar somo e pacho kae, kendo igeno ni jopuonjre man nyime mano grade mar 6 biro riwore kod sekondar madundo higa manyien. Judith Omondi, Ramogi TV. Kwa mbele ni moko kuom jogo manie sekta mar golo sike wath ma Mombasa opako kang mar jatend piny Kenya William Ruto golo chik mar neno ni chenro duto mag golo mwandu e wadhno itimo Mombasa. Gikone en ayanga ni chik makamano biro duogo ohala ma yande odok piny Mombasa nyaka ne yaw kituo mar kano sike ma Naivasha kachiel kod mano mani Nairobi kae. Jafwambo marwa George Aoko gi ler mar wachni koa Mombasa. Jogo matayo chenro mag golo mwandu magoye wath ma Mombasa orwako gi sironyo chik mane jatend piny Kenya William Ruto golo mar neno ni chenro duto mag golo mwandu mago Mombasa itimo e wadhno. Warwake yo makare kendo yo makende gima wawachono owe ng'ato ka ng'ato mondo gol mwandu kamoro amora modwaro owe ketiji ni nyaka igol mwandu i Nairobi kati gol mwandu Naivasha. Nataka kujua itaanza lini. Ile agizo limeagizwa jana na likasemekana by afternoon supposed to take effect. So we expect the government to begin the official communication with the relevant government agencies, especially the Kenya Port Authority. Gikoni ohand loche matingo sike mathoth gine opodho kidek chier ka jogo makelo mwandu bende kidek yudo fuongruok kaluwore gi nengo tingo osike. Now of course itafufua kwa sababu magari yatarudi barabarani, madereva watarudi barabarani, wale waliokuwa na magari wamepaki as transporters ambao wako most affected watarudi mabarabarani, mapetroli stations zitakuwa na biashara sasa. Walikuwa wamepoteza asilimia 30 ya fuel business kwa sababu ya SGR. Watu wanaotengeza matrela kuro kwanyalobi rango kaka barabara bedo maber. Wach mar tho mar head on collision accidents zibedo reduced. Koro ng'ama dhi to dhi adhiya, ng'ama biro to bira maonge noromo ng'ato. Barabara mwan kodo en barabara matin to loche maringe ng'eny to en barabara manolos kodwa koloni. Gima no keti omedi en mna lam. Koro to lam no bende nugu buche to tin. Koro konyo inyalo timo mano. Nyalo konyowa kabisa. Lazima mufahamu kwamba the cost also of doing business was so high because to transport a container via SGR was costing the clients 1,200, 1,300 doorstep. If you compare that with the road hauliers, they were moving the same container 20 feet or 40 feet at less than $300, $400. And the efficiency also was so high because you load a container here, the second day it's in the premises of the client. Third day the empty container is back. It is not happening with the SGR. Kata kamano, gigolo luoro mantiere ni okang' ma kamano kidek kelo dhungruok mag osike e wath ma Mombasa. I don't think whether congestion will come back to the port of Mombasa. First, because we have 22 CFSs, and the CFSs are private-owned licensed facilities by Commission of Custom to store goods whose duty has not been collected. We would request that directive be implemented in writing, especially through KPA. This is the freedom that the logistics industry has been yearning for. Komachielo, moko kuom jogo manie gwenge mag Naivasha kuma naikane usike ni bende uchiwo pachgi. Sasa nilikuwa naonerea hii port kutolewa huku Maimaio tena irudishwe Mombasa, itakuwa tumewaste hii pesa imetumika kwa hii port. At least hata vijana huku ile kazi walikuwa nafanya tutakuwa jobless. Sasa
Mheshimiwa Rais kusema inarudishwa Mombasa, hakutuelekeza mwelekezo kamili ni ipi ambaye anaenda kutuletea hapa kama Maimayu yenye inaenda kutuletea ajira. Venye amefanya kurudisha port Mombasa, wacha niseme amefanya kitu ya maana, kwa sababu hii port hata venye ilikuja hapa Maimayu haikutusaidia. Kitu ya kwanza, makazi ya kwanza ilikuwa ina watu walikuwa wanatoka wanaajiriwa from Nairobi and Kitui, whatever, Machakos, wanakuja wanapata makazi hapa, lakini sisi wakazi wa hapa Naivasha hatukuweza kuajiriwa hapa. Gima wachini kalore kodo wach manyoro rais owacho okonyiso no dhi loro port ma Naivasha. Jogo madwa golo mwandu gi Naivasha bro tero Naivasha, jogo madwa golo mwandu gi Nairobi bro tero Nairobi. Koro onge gima rais oloro, nikech kata na Kisumu donge wan kod inland container depot, Eldoret donge wan kod inland container depot. Koro ma okoloro gima wacho nuti tich duogo kaka ne en chon. Lendo mar jatend piny Kenya William Ruto ni chenro duto mag wath Mombasa biro duogo Mombasa ka, koro keto geno ne jodak ma Mombasa ka penjo margi en ni to chenro no chakore karang'o. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Wadonga Mombasa kanyo ni chenro mag timo ikruok ne nyasi mar sidho gavana moyier Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir osechopo e wang'e. Kane olose alap Mama Mangina Waterfront kuma chenro no biro dhi e nyime, jakom komiti no miluongo ni Joab Tumbo okoni gisetimo ikruok moromo. Komiti no koni gigeto rwako welo mahao 6,000 ka bende koni gigeto welo nyaka moko mowuok e pinje maoko kachiel kod johala bende. Nyaka sani komiti no koni gisetiyo gi omuom moyo siling milion 4. Tumeweza kufanya kila kitu including walishi ya wageni ambao watafika hapo kesho, wengine wameingia leo. Tunatarajia watu zaidi ya 6,000 kuwa hapa kesho. Wageni wetu mashuhuri kwanza watakuwa ni wakaaji wa Mombasa, maana gavana anayapishwa ni wao ndio limpigia kura. Kwa hivyo wao watafika hapa. Tuko na viongozi wengine wa tabaka mbalimbali, magavana, wabunge, members of the county assembly na wengine ambao sitaweza kuwataja hivi saizi, lakini wako ma VVIPs ambao watakuwa hapa. Kuna ma VIPs, kuna dignitaries katika hafla hii ya kesho. Kwa hivyo matarajio yangu ni kwamba kulingana na maandalizi ambayo tumeyafanya, sherehe ya kesho itakuwa ni ya kufana. Kwa kanyo ni tend duond bura mar ODM ochako chenro magoyo kogno jochung magombo bedo speaker mar od bura ma Migori. Jakom ODM e county no Philip Makabongo oyango ni gidwa ni chenro mar yiero speaker obed manyangafu kendo mar ratiro. Oyango ni chenro no ibro time e yo mar ratiro mondo geng' lwenje mothoro bedo e od bura makono. Nyaka sani jochung 5 osenyiso riyo mar bedo speaker mar Migori. But I want also kaka party waonge gi restriction kata ni wadwaro ng'ane. Wadwaro ni jiwo campaign obed gi thuolo kendo wabed gi democratic right to wabiro make a decision kata wabiro wacho mano kogik samogik. Kik wadhi kata ni wadhi Tanzania kia kure midhi manyombuli ka uji ting'o. Mano is an illegality. Koro kama ne wagike ni jogo donjir jok ma jogo ombulu. Jogo ombulu gin jomo yier gi jomo kwany. Nominated gi elected. Kaka jo Migori nyakwa make sure ni area waswa duto te winjo maber. Mano namba 1. Namba 2, wabiro ng'eyo ni seche mwawacho ma ng'ama dhi bedo e komno be en ng'ama jo areas go duto te nyalo yie kode mondo miwa tich mayot e assembly ka. Mane gima duong' monego mwadhi nono mokwongo. En adier ni regional balance mondo mi gwenge moko kiwak ni gwenge moko, mago be one of the consideration mwaketi pachwa. Wadhi yueyo moro machuok koduogo to wachako buch jopiny. Wadhi wuoyo gi Profesa Migai Akech ma en minene kaendi en okil. Nyaka sani nitiere bura mosekele doho 123, 12 gin mar governors, senator gin 2, woman rep gin 4, jood bura ma en member of parliament gin 28, MCA gin 77. Wabro penjo to koro ng'eto ma bura maduong' no ng'ade wach mar jatend piny Kenya be nitiere kaka onyalo rocho
buche makoro terne do sani mane mbaka mobro go kode obro romo kodwe yo mar mbui nikech en Afrika ma milambo seche mowueni wanere bang' daka moko machuok. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tukufu. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimwetikiri. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda na iko sawa. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Tem itim kungo manyalo konyi e ndalo mabiro. Bein kod penjo mora mora. Hello, penj laktar. Hello, daktar. Kata paro ma osebedo ka chandi ne wach ngima kod thieth. Wakeloni puonj maleo moa kuom lakteche molony e yore thieth te. Biro tero wachiel kachiel e yor puonj. Koro ka laktar oseneni wacho ni tuo mar kansa ma ema bedo ga stage mar 2. Chieng' wuok tich nyaka tich abich wakeloni lakteche mopogore opogore mabiro puonji gimora mora e wach thieth kod bedo gi ngima makare. Riuri kod Ruth Otieno sa 12 e penj laktar mana e Ramogi TV. Nyakoro Muge Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich. Chakre sa 12 nyaka sa 6 odiochieng'. Kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya. Kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore opogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Gima wan go gadier ni wang'eyo en thum, to ok thum athuma, thum mamit sidan. Wakelo thumbe ma ukwayo. En rege owake. Wawinjo mine mogwedhi gi duol mamit. Waparo nu chien gi thumbe machon muero. Wadonjo kod sukus e sama chon. Kitai kod DJ Vic, mana e ngoma owake. Pile pile, kik bai kata matin.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Nyakoromoga juang wang ni poko pogore obiro e gwenge mag Nyanza. Wabiro bedo kwa limo counties makaluoko rimo Migori, Homa Bay, Kisumu, Kachio kod Siaya. Mana kaka ing'eyo pile pok gunde ng'eny. Magi duto te inyalo yudo e TV mar Ramogi chieng' tich ang'wen chakre saa 2 mar okinyi nyaka saa 3 mar okinyi. Kita kod Anna Sharon Ong'ao. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde. Ber ka waduoko ne erokamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Wuond kod andhoga timore pile ka pile, to joma onge ketho ema hinyore ahinya. Apo mi ywag maliti. Kata kamano, hera pod riore kendo medo lo. Aheri ahinya sasa. Ka joma moko geng'o joma gihero kuom yudo rem. Hera mar anyuola medo mana loyo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 mar otieno mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke mayiero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e pau tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 mana e Ramogi TV. Mano doko pamo, mano doko miel, yae, mano doko pako. Kuom Yesu to duto te nyalore. En chenro miyude mor, en chenro mar loch. Kendo Nyasaye osebedo jakora, to kendo Nyasaye osemiya loyo gik mang'eny. En mana Injili kalo kod nyarasembo. Roda Nyarko Kitmo kokikore gi jaseme Ken the DJ kod wuod Karungu Jilo Jamwaka Mayo Injili Mit. Mikwara mogero kamano kuom kete ka endi wadhi chako wach mar buch piny daka moko machuok bang' sani, lakini wayudo wach moro mawuok makoro utuch mana sani ni jawuoth moro yangore ni owito ngimane kane oriko donje ndege mar kambi Kenya Airways e alap mar ndege ma Mombasa. Kambi Kenya Airways ochiwo milome malero tho mar jawuodhno mayangore ni ne ochako mana thong' sama ne oidho ndege no e kar saa 1 mar odhiambo kawuono. Jochiw thieth mar Ruya koro notemo reso ngimane, to kata kamano chunye ne ochot. Kambino yango ni osemi familia mar jagono report e wi tho mar watgino. Bang' mano to biro nyiso ni ang'o manotimore kanyo. Mano gima donjo sani moko winjo ni nitie jawuoth moro motho e alap ndege ma JKIA kano riko idho ndege kodhi piny ma Mombasa. Nochako mana thong', ok ong'ere gimomiyo gima notimore, ma wach madonjo mnwa mana sani ma wane kodi ni kwa ng'eyo mang'eny to wabiro nyisi bang' daka moko machuok.
Kata kamano koro wachaka ne mbaka mano dago sani gi Professor Migai Akech. Ntiere buche mose ter e doho, buche 123, maka mar governor gin 12, mar senator gin 2, woman rep gin 4, member of parliament gin 28, mano jo od bura, MCA gin 77, achiel kuom gin Sakwa Bunyasi ma ja ANC, mani olwaro kom gi Polo Tuoma Busia, Evans Kidero bendo donjo ne Gladys Wanga, kendo kato Ole Mentito bendo donjo ne Joseph Olelengu Kajiado, Purity Ngirishi ma independent bende odonjo ne Anne Waiguru e doho. Migai Akech koro romo kodwa ka wa Afrika ma milambo, romo kodwa wa mbui ka endi. Professor OIMORE amor ni kendo, to kata kapok wachako wach mar doho ni, ing'eni kane pok ong'ad bura mar kom maduong' mar jatend piny Kenya, ito ni wacho ni nitie kaka gini dhi ataro. To ning'e wach ni ning'e nade? OIMORE Trevor. OIMORE nya prof. OIMORE ok awinji maler ahinya, wan gi tabu moro kama tin. Prof, apenjo ni kane pok ong'ad bura mar jatend piny Kenya. Anta winji maler prof. Okay. Kare wang'iya ne kaka wanyalo loso wach mar profesa no mondi ka koro wabro dok kanye no wabro go mbaka gi prof. Ne wanyisi ni gima dhi mbele ni nitiere joma osedonjo e doho go terne gi buche 123 ka mar governor gin 12, mar senator gin 2, woman rep gin 4, jo od bura be gin 28, jo MCA be gin 77. Wabro penja ni to koro ka jo doho maduong' noseng'ado bura mar jatend piny Kenya. Bintie kaka koro buche ginyalo ng'ad mopogore ka gisewacho ni yiero notim e yo maratiro. Mane mbaka mobro goyo bang'e gi Professor Migai Akech noromo kodwa wang' mbui mani ken Afrika ma milambo. Aneno ka nitiere kaka tudruok muno chandowa matin, lakini kwa serieye wabro dok kanyo. Kata kamano wadhi ane mbele gi chenro marwani ni riwruoge mopogore opogore mag piny owacho kod mago maok mag piny owacho dhi nyime gi jiwo pith mar yien e kaunti mar Homa Bay kaka yor konyo jiwo ber mar alwora. To kaka jafwambo marwa Ali Abich lero, chenro ma idendo ni plant your age gi dho ngere geto medo kwand yiende e bungu. County ma Homa Bay en achiel kuom counties go eko ma potimo marach e pith yien, kendo chenro ma pidho kwand yien marom gi iki kata plant your age geto medo kwand yien e county no. Chenro mar pith yien no ne ochaki gi riwruok ma ong'ere ni Green Africa Foundation ka omakore gi migawo mar bunge, od fwambo mar Royal Media Services kod migepe mamoko, kendo en nyasi ma idhialo tarik 14 dwe mar 9 higa ka higa. You can imagine since independence, there has been so many efforts to increase our forest cover. Our current forest cover of 8%, which has risen from 7.1 in the recent years to come to 8.8, is at the moment where it is because of efforts that has been done by various institutions, including the government and our individual levels. The Plant Your Age campaigns policy and what we are looking forward to achieve, because we are very clear that by 2032, our prayer and why we need to get everybody involved is because we are targeting to have 40% forest cover. Riwruogno wacho ni dwaro margi maduong' en chiwo puonj ne jopiny e wi ber mar pith yien ka okalo e bwo chenro mar pidho kwand yien marom gi iki. The biggest thing we can do about this is increase of forest cover. Today we have planted quite a number of trees and we have sensitized thousands of people. And the partnership we have seen here with the media, Ramogi, and also the students and other partners is that the rally on call is that we need to plant trees with a reason. So plant according to your age. If you are 20, plant age 20. So in your family, you can plant up to 100 trees in the rainy season. The second thing is that trees are going to give us fuel. But we need to know that trees cannot sustain the demand for fuel right now in Homa Bay County. So we need now to switch to other renewable sources of energy.
chenro mar pith yien, bende Ramogi TV gi nyakalondo mar Ramogi manie bwo od fwambo mar Royal Media Services bende osebedo ka jiwo mar medo atamalo mag bunge piny Luo kod bero alwora. Gini kawuono watime rondi mopogore. Wafwenyo ni yo maberie moloyo mar jiwo dhano mondo rit alwora en kikawo ting' ikete lwet ng'ato wuon. Emomiyo wang'ni koro wan gi nyasi idendo ni Plant Your Age Day, pidh yien kaluwore gi hiki. Tiende ni kawo ting' kendi iwuon. Ni ji okawoga ni sirikal emochung'ne pidho yien. Kokomiya kothi yien to kanyal pidho. Sirikal ok chiem ali. Sirikal ok odich gi koth. In midich gi koth, in midich gi chiemo. Koro nyaka wakaw ting' wan wawegi mondo mi wane ni watimo ma. Ne wakwayo nikech nyocha ne jo Green Africa Foundation okwaya kanyalo bago nyasi ni. Emomiyo wan ka. E kinde nyasi no mane obagi Arena Primary School e Ndhiwa, kwand yiende moingo 1,800 ne opog jogweng' mondo dhi opidhe miechgi. Chenro mar pith yien ma otisi ni Plant Your Age en chenro ma migepe mopogore sani koro osiko godo mar konyo jo pith mar yien kod bende konyo rito alwora ma pacho kaendi. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Koro wadhi ane weche moko mahinyo chuny kaendi. Ni anyuola mar nyathi ma jahigni 5 manyocha onegi e yo mapok ofwenyore e kaunti ma Siaya dwaro ratiro. Ringre mar Jane Velma ma jaklas 3 mane somo e sikund primar ma Kirindo ne oyudi e bath yawo mar Nyajaya ma yudore Baragulu sublocation e kar od bura mar Alego Usonga. Ringre mar Jane Velma wachore ni ne nigi ranyisi ni ne obambe kendo ne odeye. Wuon Velma, Paul Omondi, ywak ni tok ne ringre nyare yudre juma mokalo, jogo mochung' ne arita pok omiyo gi duoko mora mora. Kinyi saa 1:15 kadhi e skul to nobedo hijacked kapok ochopo e skul. To wan kaka janyuol nwafwenyo saa 7 ka nyithindo duogo to olew. Nyathi moro yudre era mar Udonga village e dhora moro miluongo ni Nyajaya. Koro bang' kanyo nayudo ka sirikal nosechopo kanyo already, nayudo Assistant Chief ma Udonga, Assistant Chief ma Baragulu gi village elder kod ji mang'eny kochung'. To kane ng'iye chalo ng'amo bamba aeto gideye kwayona maduong' kuom sirikal, akwaya kuyie konyauru mondo ayude ng'ama nonego miya. Pod en nyathi matin, jahigni 5 kende. Koro an akwayo sirikal bade lach gikonya manyo ng'ani mondo mi oyude. En wach malit ahinya. Wageno ni sirikal winjo ywak mar jogo ma nigi kuyo. To pod wan gi weche moko ma pod hinyo dho chuny kaendi. Ni rumbi kod lit okwako familia mar jaduong' Joseph Kimani e gwenge mag Nderu manie kaunti ma Kiambu kaluwore gi nek marach mar yawuote 2 manyocha onegi e yo magalagala gi ji mapok oyangi e gweng' ma Kamulu kaunti ma Nairobi kama wantiere sani ni. Johnson Karagu men jahigni 26 kod owadgi Kevin Kimani men jahigni 24 yande onemo gik odhiambo mar tarik 4 dwe ni kar bombe moro mani Kamulu kama ne gidhi nene opira kapok ndachgi olal nono. Familia margi rowerego to ne oduogo yango ni ringre bang' juma achiel e kar kano ringre ma City ya on Sunday, na wakitoka kuoch mpira hiyo mambo ndio ilitokea. Tunasikia fununu ni kupigwa, walipigwa na wale watu sisi wenyewe hatujawajua. Na ndiposa tunaomba serikali na haswa DCI tafadhali waingilie hii maneno ndiposa tujue kiini ya hizi maneno. These 2 young men did not have to die, particularly in this manner. According to the postmortem reports, we are told that they suffered multiple organ failure due to blunt injuries. And this is no way for any young man to lose his life. So our concern is that the killers are still walking scot-free in our communities. En wach marach ahinya. Watema ne kwa nyalo yudo
telo mano da wuoyo godo Profesa Migai Akech men okil mondo winjane buch jopiny wacho ni nitiere jomodonjnegi buche koro nie do 123 mar gavana gin 12 mar senator gin 2 mar woman rep gin 4 mar jaod bura ma MP gin 28 mar MCA gin 77 asinyiso ni NC ma Sakwa Bunyasi odonjene Polo Tuoma ma Busia, Evans Kidero bendo donjone Gladys Wanga ma Homa Bay, Katole Metito bendo donjone Joseph Lelenku ma Kajiado, Girishi odonjone Anwa Iguru ma Kirinyaga. Kodokor ka senator koni to Patrick Musimba odonjone kata Mutula Kilonzo ben governor mama Kweni embe odonjne ni governor gina 12 mwinjane ni koro ng'eto mar doho maduong' e kom mar jatend piny Kenya be bro rocho 123 makoro ji odonjonegi e doho masani ni mane gima Professor Kech Migai dwano ng'isane en Afrika ma milambo emomiyo koro samoro gik miloso gi lwedo dhano gi thagowa matin. Professor geno ni kori winja maber achako penji ni ng'eni kane pokwa ong'ad bura e wach mar jatend piny Kenya ni nwan kodi ka kendo ni wacho ni bura ni to dhi ataro ning'e wach ni nade nikech wacho no nokelo akwede mang'eny kabisa. OIMORE Trevor. OIMORE ahinya geno ni kori winja Profesa. Ageno ni koro inyalo winja. Awinji. Nitiere tabu moro ka iluongo ni load shedding. Stima rumo ga. Gotieno. Koro miyo internet pro ok ti. Tabu ma wan go. Lakini sando koro wawinji. Koro to nyalo winjore. Koro iwacho wach petition maneno mang'eny go iko. Gin 123. Ging'eny ahinya to an kaka nene en ni bro luwore gi waluongo gi dho chik ni evidence. Bro luwore gi evidence ma gichoko. Ok ochuno yani kata kane mar yiero maduong' mar ker maduong' cha nowiti ok bi luwore gi ok ochuno ni moko gi be bro dhi kamano. Luwore samoro nyalo bedo ni magie to yiero no ok odhi maber. Koro ok ochuno ni bro dhi kaka ne moko ka odhi. To mane gima penjo ni kakoro doho maduong' noseng'ado ni yiero notime yo makare. Ere kaka magi to koro idhi loki nikech koro dong' ne ni yiero achiel, yiero ne gitimo gi kidieny auchiel to nitimo gi odiochieng' achiel. Doho maduong' osewacho ni nodhi maber. Koro magi to ere kaka nyalo lokore ni nokodhi maber. Ingeni yiero ka yiero pogore mar president ingeni joma kwano pogore mar positions machielo gi kaka mar governor, kaka mar MCA, kaka mar MP, kweno nyalo bedo ni nopogore. Samoro nyalo bedo ni kweno nokokwan maber. Samoro nyalo bedo ni gik moko manotimore kapok yiero notimore be opogore. Samoro nyaka be ni ji ne nitiere maundu mang'eny ahinya ndalo ma campaign gik madhi kamago kamano. Koro ing'eni mano luwore ka ginene kidienje ka gidienje. Ok ochuno ni kaka ne wach mar ker yiero mar ker maduong' odhi kaka moko gi bro dhi. Koro bro luwore. Bro ng'iyo ni to kae ni nobedo nade. Samoro nwakwano marach. Samoro nitiere maundu mang'eny. Gik madhi kamago eko. Koro nyaka pogruok bedie. To koro kwadhi mbele ni ker manyien ma en jatend piny Kenya William Ruto nyondiko tich jo ng'ad bura auchiel manyocha ker manowuok kapok odonjo ma en Uhuru Kenyatta to nokopuodhogi bang' kata ka JSC bende nosepuodhogi to koro higni 3 kapok ondikgi. Mae ng'iso nang'o? JSC ma be ang'e ni isetiyo kodgi kanyo ming'e kaka gitiyo be nitiere kaka ne ginyalo bedo ni mibadhi moko mane luwo jo ng'ad buragi ni ne ok gineno magi puodho jogi magi yie ni jogi onego ndiki makasto ker makoro ncho wuok Uhuru Kenyatta odagi ni jogi ok ndiki. Ing'eyo kaka nwandiko chikwa mar constitution ma 2010 cha wachak gik mane timore kapok nwandiko constitution. Kapok nwandiko constitution
ng'eni ker president mane yieroga jong'ad bura go te, kendo mana noyiero mana kaka odwaro. To koro kaka ne wabedo gi chikwa mar constitution mar 2010 nwaneno ni ok ber ahinya ka ker ema ng'ado gigi te, nikech ng'eni court nyaka bed jok ma nyalo bedo ni ging'ado bura oluwo ni kako ndikgi. Ng'eni ka ng'ato ndiki to ng'ato ng'ama nyalo timo ni mondo opog yiero mar jong'ad bura nonego nowacho ni koro ok ber ka president ema yierogi, ber ka ng'ato moro kendo ema ng'iyo wachgi. Kaito cross president en tije ema nago signature, ema nago sei kende tije. Kore mane manotamore, to be ok ber ahinya ka joma koro nwaketo ni yierogi, waluongogi ni Judicial Service Commission. Ka gini mwaketo gini gi yiero, to ok ber ka koro president, ka gise yiero to president chako tamore. Ema kerwa ma koro we tich, kerwa ma Uhuru Kenyatta ni. Ema notimo kamano, to ok ne en gima ber, nikech jowa ma Judicial Service Commission, doho ma Judicial Service Commission, ka nose yiero, to koro tij president en mana go tik kende, en mana go sei. Kaka koro kerwa manyien mar masani William Ruto otimo kamano. Koro en gima otimo gima ber kabisa. To koro pesa momedo doho gima kare, gima ber kabisa. Profesa, to koro pesa momedo doho mar bilion 3 ni nitie jomoko mawacho ni mondo mi omed buche kunde od bura ming'ade gik ma bura moko matindo tindo, iwacho ni petty offenders give chakre 20 nyaka 100. Mano be bro konyo e yo mane ka koro pesa ni koka koro mede sani to nche onge. Prof, akiani biwinja pani koro ichak hilal kendo. Niwacho pesa mar judiciary funds. Pesa mar momedo go court. Omedo menda bilion 3. Mano timo maber kabisa. Ing'eyo court ok nyal ga tiyo ka court onge pesa. To kendo ing'eyo wadwaro ga ntiere gima waluongo ni independence of the judiciary. Tugeni independence of the judiciary no, dwaro ni wamigi thuolo mar timo ng'ado bura ma ok ng'ato otemo influence kaka gitimo. Koro mondo mano timre nyaka gibed ni gin gi pesa. Nyaka bed ni imiyo gi pesa maber. To e chikwa ni ben wang'ado ni nyaka wami doho ma judiciary ni nyaka wamigi amiya pesa maber. Koro wasebedo kwa medo pesa no, to ntiere agulu moro e constitution wa miluongo ni judiciary fund. Koro ntiere pesa moro manowacho ni pesa ni nyaka wachoki, wakete pesa maber manyalo miyo koro doho mar judiciary oti maber. Koro en gima ber kabisa. Anano ka kerwa manyien no ko chako tich matek kendo chako tich maber kabisa. Ina keni nene nade? Prof, ine jalony ine ming'isa. Ngeni wacho no chake maber, lakini nitie jomoko maseyo mawacho ni sani kako chake no ochalo ng'ama berore ne doho, to mano bro miyo koro doho bende ok nya chung motegno ka koro wecho dhi marach gi sirikande, nikech koro ochalo ng'ama en osiep jo doho koro. Wokawinji maber ahinya Trevor. Awacho ni bedo ni okonyo doho gi pesa kaka no ogolo mar 3 billion no. Nitiere joma seyo mawacho ni koro mano oloso osiep gi doho, to doho nego bed ni ng'iyo kaka sirikal ringo maonge mibadhi moro amora, kata bedo ni maonge nindo kod chiel kata koma chiel. Okay, Professor apani ero tudruok. Ni mibadhi. Berruok ne doho. No, wach ni en wach maber kabisa. Kendo ne pesa no wamedo nyaka bendi koro gobo wacho ni kaka koro wasemiyo doho mar judiciary pesa maber kamano, koro nyaka gitinwa maber. Nikech samoro be ng'eni nitiere
kaka gitiyo ga mok ber ahinya, inyalo dhi e court to higa biro higa dhi to case ok rum. Okay. Case ok rum nikech judges tin, samoro pesa ming'iewo go kalatese ma monego ndike judgment onge, gik ma kama tindo kamago, nyaka giwacha wacha ni nyaka gitie tie ne jopiny maber. Ok gibedo ni onge rendruok moro kendo mabiro dong' nikech rendruok entiere wach pesa, to kaka osemigi pesa to ok nyaka gitie tie maber. Sawa. Erokamano Prof. Profesa Migai Akech kogo kodwa mbaka koa Afrika ma milambo. Watimo mos tudruok wano ok ler ahinya pani jo Afrika ma milambo gi chalni wabaro gi ndas kodok ka internet koni, lakini kata kamano wabro rie wachno kendo Prof bro biro kodwa studio ka mondo wago mbaka no maler. Kamano wadhi yweyo moro machuok waduogo to wadonje weche mag tuke kasto bwa lore alora jo kama wanere bang' dakika matin. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Haya wadonje weche mag tuke bang' tuke mag secondary chielo mag nationals room e county ma Nakuru. Timbe maogado tiko mar dhi e tuke mag pinje Afrika ma ugwe koro keto pachgi e tuke ma ibiro bagi e boma mar Arusha, Tanzania kochakore chieng' mar Tich Abich. James Opondo miyo ler mar wachni. Riwruok matayo weche tuke mag sikunde sekondar makelo kanyakla timbe mawuok e pinje mag Afrika ma ugwe ogolo ayanga kaka grube mag timbe biro bedo e tuke mag pinje Afrika ma ugwe tielo mar 18 mane obagi mogik higa mar 2019. Sikunde mawuok e pinje kaka Kenya, Uganda, Rwanda to kod Tanzania biro laro kombe e tuke mopogore mabiro timore kuom juma achiel. E tuke mag adhula e kinde yowuowi Group A biro ting'o tim sekondar ma Highway mawuok pachoka, Kibuli mawuok Uganda, sikund sekondar ma St. Andrews Kagawa mabende wuok e piny mar Uganda, Kiwira Coal Mines mawuok Tanzania kaachiel gi St. Andrews Kagawa. E bwali magin joloch tielo mar finals e pachokae biro bedo e group mar B manitiere kod tim kaka St. Mary's Kitende mawuok e piny mar Uganda,
Budo mane gin joloch e higa mar 2018 kaachiel gi tim sekondar mar Katoros SS mowuok e piny mar Tanzania. E kidieny mar nyiri tuke mag adhula grup mar A biro ting'o Wieta moseting'o kombeni nyading'wen, sikunde sekondar ma St. Noah koda ka Amus mawuok e piny mar Uganda kaachiel gi Isevia mawuok e piny mar Tanzania. Grup mar B biro ting'o sikund sekondar ma Dagoretti Mixed, Kamwepe mawuok Uganda, Sacred Heart mabende wuok Uganda, IP Mukarange mawuok Tanzania koda ka Lions Girls mawuok e pinyno mar Tanzania. E tuke mag basketball, sikund sekondar ma Dr. Agre biro rakore kod timbe kaka Budo mawuok Uganda, Nsumba mawuok Tanzania kaachiel gi St. Patrick Schools. E kidieny mar nyiri, Kaya Tiwi magin joloch e higa mar 2016 biro rakore kod St. Mary's Kitende, Budo kaachiel gi Kibasila sekondari mawuok e piny mar Tanzania. Buruburu Girls biro tugo tuke mag ukapu ka Kobala Mixed biro ting'o nying Kenya e tuke mag netball. Kayonza biro tugo tuke mag rugby mag yowuowi ka St. Anthony Boys Kitale biro tugo tuke mag hockey. James Opondo, Ramogi TV. Kwa mbele ni jotugo abich manyien oyudo thuolo mar donje team mar Malkia Strikers, team no matugo tuke mag volleyball kai Krokoro gigeto ne tuke mag pinje mangima. Malkia Strikers osebedo e piny mar Brazil kuom dweche 2 ka gitimo rako kod ikruok ne tuke mabiro. Veronica Dhiambo, Veronica Kilabat, Immaculate Ngekesa, Meldina Sande to kod Belinda Baraza gin moko kuom jotugo makoro biro dhi e piny mar Poland gi Holland gi tuke mag pinje mangima machakore tarik 23 dwe ni. E tugo mokwongo mag World Championship, Kenya biro rakore kod Holland tarik 23 dwe mwantiere. Kwa mbele ni Daniel Kiragu matugo ne club mar Muthaiga Golf Club e jaloch tuke mag Sir Nick Faldo Kenya Golf Championships higa mar 2022 bang' yudo loch e tielo mogik mag tukego, kendo yombo Elvis Muigai matugo ne club mar Kiambu Golf Club. Jatugo 2 go noketi mondo tuge kendgi e tielo mogik kata playoff bang' wuok kod points maromre round 3. Jatugo mamoko mabende ong'ado tiko mar dhi e piny mar Abu Dhabi e tielo mag finals e tukego gin Chanel Wangari kod Krish Shah matugo ne club mar Vetlab Sports Club to Faith Ontune matugo ne Golf Park Golf Club. Not just in organizing, but also in participating. So Thursday, we've been hosting Ni kwa Ramogi mane kamolore chenro mar OIMORE wachokoromo kod gokinyi rupeny wamor ni ukete Ramogi TV kae ka mwapange piny be opuodhe piny bogo mbaka wakaka joka ng'ato. Kamano anyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakachi dendo nombija taya nyakwar guoko cha pesa. Elizabeth Otieno men jaloko maro en Yarugenya wacho nunindo maber. Wacho ni kawuono en World Deaf Awareness Month. Kako chane cha tukuru bibi yose wil lakini wabro tema wacho ni en Happy International Deaf Awareness Month. Wadere.
Mondo mi ibed kod pien del maber, kaw okang' mar koso bedo kod paro madang'ni kata stress. Enjoy View Travel affordable holiday packages. Kenya's #1 travel agent and online booking platform, View Travel offers wide variety of local flights, hotels, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, couples, chama, church groups, friends, or even going for trips to Mombasa, Diani, Malindi or Watamu, Masai Mara, Naivasha, Nakuru, or staycation in Nairobi. Call 0703-254-254. This is Kenya. Dream, explore, discover. Powered by Citizen TV. Kar tiegruok mar Ramogi Institute of Advanced Technology RIAT lando kepo mar dwe mar 9 higani kod dwe mar 1 higa manyien e Mechanical Engineering Department kod course manyien mar Artisan Refrigeration and Air Conditioning, Building and Civil Engineering, Electronic and Electronic Engineering Department kod mamoko. Inyalo ndikori ka in kod min grade mar C- kadhi malo e courses mag diploma, D plane kadhi malo e courses mag certificate, D- kata ka in kod certificate mar KCPE e artisan courses. Bende wachiwo CBET level 4, level 5 kod min grade mar D plane kod level 6 ka in kod min grade mar C- kadhi nyime. Mondo ing'e mathoth, limbui marwa kata yuanwa tole namba mar 0792970300. Minwa, Agal Toto, Abebo. It's been a while, but you're looking so fine. And let me ask, have you eaten? Have you taken lunch? Don't punish yourself. Let me wire something kidogo kwa simu. Is 70,000 enough? Hii weather iko na baridi hawa. Should I book some hotel in Diani or Zanzi? And let me ask you, will you use chopper, business class or first class? Dial *811*447# to get a Toti Jaber. Mashabiki chungu nzima wanaendelea kushinda bonuses nonono kwa Shabiki Jackpot Mbao. Bonuses are for 10, 11 and 12 correct predictions. Join the bonus movement. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kwa kutuma neno SJM kwa 29063 na huenda ukajishindia zaidi ya shilingi milioni 20 kila wiki. Shabiki Jackpot Mbao, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Hey, young man, what are you doing in the dormitory area? Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Walendo tho mar DC Adhiambo Kojwang'. En nyar Richard Ogada Kojwang' gi Pamela Kojwang' magi Kisumu Nyaira. En jaod Joel Opundo Aluma mar Game Kagilo. En min Brighton Odhiambo. En nyakwar Jojo Rieny gi Angeline Orieny maguyo machianda. En nyamin Daphne Kojwang', Diam Biko gi Damian Moti. Wuonene gin William, Walter gi Gilbert Ojwang'. Weyene gin Elizabeth Origi gi Jennifer Kanyangi. Nerene gin Mosenindo Benjamin Orieny, Dan gi Samuel Orieny. Ringre nogolaga kan hostel mochwari Kisumo tarik 16 dwe mar 9 higani, ka hik mare nobedi ngeso tarik 17 dwe mar 9 higani Game Kagilo. Ne wageni to Nyasaye nogeni moloyowa. Nind gi kwe nyar kodao.
si mtupo side. Piga lukukula wa ajabi. Wa ajabi. Okonyal bedu maber moloyo ka. Unanipa vigezo na sababu ya kukupenda tu. E chenro maliet kendo mamit mar ngolo e piny luo duto. Wat manadi mamiyo aparo nyama mando teko tiendo. Tudri kodwa mondo iwinj thum maliet. Miel manyasani kod neno jothumbe mihero. Riuri kod jota chenro Lind Ramogi kod DJ Kolo e thum Dagmor. Geso ka ngeso Sabich Otieno. Mana e Ramogi TV. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Boniface Buvi Kitheka. Niliweza kuona ile advertisement ya wale vijana wawili wale walikuwa wameshinda each 150 na niliweza kushinda hizi 300,000. Ingia kwa mitandao, search ya Shabiki, anza kuwekelea. Kuwa mmoja wao. Cheza Major Leagues Jackpot kwa $10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Schoolflix Data Pass is back. Now you can watch all your favorite films for free with 100 MB of data from Safaricom. To get Schoolflix Data Pass, simply tap Data Pass in the app and select Schoolflix. Schoolflix Data Pass. 100 MB to watch your favorite film on View Sasa. Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno. Aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda odiochieng' ma kawuono. Akawo thuolo ni mar rwako laktar marwa kendo machiegni daktari e chenro ma kawuono penj laktar. Erokamano. Nyinga Ambrose Nyangao an jagem yala. Kamano. Machiegni Dr. Ambrose kawuono wadwani wagoye mbaka kotenore kod low blood pressure. Thoth ne yudoga kawa wacho weche mag pressure